Oparanya. Kwang'iye gi wang' mar siasa, Oparanya ok chung' nikech odwa chung'. Mano adieri makende. To jatend piny mar Kenya, Ruto, en gi strategy ma mano to nyaka jopiny nyaka ng'e ni Sifuna en force ma everybody nyaka recognize that to kama wadhiye ni odhi bedo force maduong'. Koro apa ni strategy mar president ni how to neutralize Sifuna. Koro Oparanya ok chung' nodwa nochung' be ok ochung' nodwa tetea Western Kenya. Ang'iye gi wang' mopogore. Idwa ni mondo ochung' idwa ni mondo Oparanya ochung' mondo otiekgo influence mar Sifuna Western. To gima miya koyo matin, jo Kenya wan gi problem. Kata oganda man luo wuoyo kodu e go mbaka ni. Politics wa change drastically. To nitiere problem ma I have to correct. Ni people are moving from issue based politics to personality politics. Mano gima rach ahinya. Ni wanang'iyo personality mar ng'ato to waluwo ng'ato nikech personality mare. E ODM ka, kanyalo wacho, Raila ne nigi dhok ariyo mana kaka Sekije nowacho ni ne en duond bura maduong'. To kwang'iyo Patilda, pane mane nying ma ji ong'eyo. O, apa ni nitiere nyawo moro manitiere nikech Raila ne ok odonjo e sirikal gi tiendege te. Raila nodonjo ne keto tiende achiel e sirikal to moro ni oko. Mana kaka owadwa nosewacho wuod Kasipul. Ni Raila nokowacho nowe ji ang'oa e sirikal. To koro jogi nikech nyawo ma gin gono, Ruto nigi one analogy. Kadwa na reiterate what Daktari has said. Ni nitiere kaka Ruto ng'iye. Kadwa tiyo gi analogy mare ni wuonwa tho. It is not automatic ni ng'ama ineno ka e oduno. Kech Ruto koro kawe ni ka janyuolni otho, ka wuonu otho, to ng'ama owuok e odu cha automatically becomes your father. Mano e problem ma wan godo. Patilda timo marach. ODM en bura, en duond bura maduong' in sub-Saharan from Limpopo kamoro amora Africa, ODM duong'. To watimuru kaka jo-Kikuyu timo gini. Nyaka wabed gi party. To ka a an ok an e party moro amora to ma advice mamiyo ODM ni nyaka uteg party ma dalau mokwongo. To gima aneno sani enemies mag ODM mane moluor Raila ne ok winjrego emoduogo baro ODM ka. To ka giriek to nyaka giriwre mokwongo. Mana kaka jo-Kikuyu timo cha. Gin e kikapu achiel. To ka ODM ok dhi riwore, to uwene rebels mondo opog party. To Patilda be nyaka kel ng'ama chielo manyalo konye e weche mag siasa mag ODM. ODM duong' ma kotere kaka otere to we are going to lose as a community. Ng'ama onego riw duond bura mar ODM? Kirange kaka jaoko. ODM, ing'e ni ODM ok en duond ng'at achiel. To Patilda ni no inherit gini. Patilda ne party leader. E party leader. Oh. E mane nying ma ji ong'ego. Nikech mondo mi obado owinj kaka entiere. En e party leader. To nitie gi nyawo moro ma en go ka. Ok inyal bedo abeda niya, kata ka ji dhi nyombo, ji igeng'onegi gi oko mondo gi, ji obargain. Ni nyarwa ni, wang'eyo ang'eya maber ni nyarwa ni tidhi nyuom. To e gate ka, nyaka utim bargaining. Ni to umiyo wang'o eka koro wayawnu gate. To koro Patilda en osethurore nyaka e od maro to pok otimo ang'o pok oundo party. Oparanya kowuok maber to Patilda is going to be irrelevant in this party. Nikech Sifuna osewuok, Sifuna to koro ji luwo nikech personality based politics. Ma wacho ni mano is the danger of the Kenyan politics now. People are not following issues. Ji ng'iyo personality mar ng'ato. Nikech king'iyo kata mana weche mag Sifuna, I have not heard, ing'e ni ji oluoro wachone. Ji paro ni let intelligence mar Sifuna should not be overrated. Issue based politics ema dwaro. Oeng'isa ni personality. Kata Raila be was had the personality politics to no combine ne gang'o gi issue based. To koro kama wagikeni ni wan wang'iyo mana personality. Jomoko ni one term, jomoko ni two term, hata ne term mar jopiny. We are going to destroy everything that was built. ODM was built. I believe in the ideologies mag ODM. I may not support it now, lakini ODM oha mabor. To advice na mamiyo gi joka oganda, onge party moro, ok wanyal wuok nwadhi e party mar jo Western, kata wadhi dhi e kia DCP. Ng'ato ka ng'ato orit ode mokwongo. Ka ji oromo e pap, koro mana kaka Sek Jen owacho, ing'iyo ng'ama ideologies mage rhyme gi magi. To kubaro baro ODM, wadhi bedo maonge power, power mwadwaro cha, we are going to lose it. Erokamano Jim. Penjo cha to pok imulo. Ombulu. Iwacho ni wakelo ang'o e mesa? Wach mar Jo Western kata joma wuok imbo mar Kenya ka gima giwacho kacha giwacho ni wan gi ombulu mathoth. Kata bed ni gin jo ODM. Walose gin jo ODM ma kaluo koro. Bende ginya bedo gi confidence machopo kama winjo ka jokaloso go Khwisero Kakamega. Problem mantiere ni nyaka ing'e gimoro in politics. Nitie gima iluongo ni swing vote. Western Kenya pok no vote as a block. Emomiyo ineno ka every president Gin ga gi elusive Luhya unity. Unity. Magi wacho ni one together. To ng'ato ang'ata nyalo omo kura Western. As opposed to Luo Nyanza. Luo Nyanza osebedo block. Mount Kenya osebedo block. Ukambani osebedo block. Coastal region is a swing vote. Somehow. To mano jatelo mar ODM ne nitie, nwaneno ka obuild mobedo a block. Koro Western Kenya kik ng'ato wuondi. Western are very generous. Gibiro gocho ne ng'ato ang'ata. Problem ma korwa ni waonge kura. Nikech bargaining power, kaka joluo ka ok okawo kura maber, they will overlook us. Erokamano.